Arwakini machiegni nyakwara Ramogi jwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara Ramogi jwang' wadarango ohala ma itimo e kaunti ma Migori aluora ma Awendo ma otenore kod pith mag gwen kaachiel koda ka uso tong' mag gwen. Tong' mikete masin miluongo ni incubators ma bang'e toko tong' kendo yudo nyithind gwen matindo. Nyithind gwen ginyalo usgi kendo inyalo ketgi e okang' moro machielo. Mano gimomiyo kawuono wawinjo sigand Rolex Wasonga ma bende en japith ma bende otimo godo ohala. Nochake yo machal nade? Achiedh nade magi mosebedo kokadhe to gin ang'o gini mamiyo siko e ohala ni? Erokamano, an Rolex Wasonga, an jasakwa Awendo Kadera, kama wantiere ni ma une chunya Awendo Kadera. Watimo ohala mar pidho gwen, kendo kama wantiere ni ma en site marwa, and nying mwatiyo godo king'iyo kata nanga marwako iluonge ni Skyrider Poultry Farm. Paro mar chako ohala kama nowuok kuonde modhuro. An bende nayudo inspiration kowuok kuom jok matimogi, kata obedo ni an gi tich matimo. Ng'ama timo tich mopogore gi mabende. Koro nawacho ni kopogore gi tij andika, bende achakie tich moro manyalo kelonwa gimoro maber. To ayudo ka ohala mar gwen en ohala maber. Nikech kama wantiere kani ondikonwa ji mamine, jok matindo kod jok madongo. Kata mana wan bende mawuoyo kodi nitiere berne maseneno. Omiyo nachake kaluwore gi inspiration mane an godo and passion mar pith bende an godo. Koro mano e gimomiyo nwachake kaachiel gi osiepega mamoko. Kama wantiere ni koro ka wanie stage 3, manyiso ni kama wae en kama tong' nitiere. To kama tong' nitiere kacha watoyo gi gimoro miluongo ni incubators. Koro kwasetogi kanyo to wabrudgi, kwasebrudgi kata mar jumbe 2 to wakelogi waketogi ka. Koro ma wan go kagi kirangogi maber neno ka gidito. Gin gwen manyalo romo 6 weeks. Koro manyiso ni gin ready minyalo usgi. Mor mokelo mokwongo en ni gweno en gima ber kineno. Kaka gina kani kiwinjo kata mana chwechwe mogoyono en gima kelo mor. To ahinya maduong' en ni en mwandu. Kwa use to wayudo pesa. Manyiso ni wayudo mwandu kokalo kuom gwen. Pile ka pile kani wasomo to ninyisowa ni pith nyalo miyo ng'ato yud pesa. Tere kaka wanyalo loso mwandu. Ka otoko wanyalo uso tong' iyudo pesa. Ka tong' oto inyalo uso nyathi gweno iyudo pesa. Gweno bende kobedo maduong' inyalo use inege iyude pesa. Omiyo inspiration maduong' en ni okelo lokruok mar ngima. Omiyo ok en mana ni gweno kende ema kelo pesa. Tong' kelo pesa, gweno kelo pesa, nyaka gik magichamo makoro gigolo oko miluongo ni chieth gwen en mbolea, en bende en pesa. Omiyo gimoro amora e gweno en pesa. Koro gima kelo na mor kata mamiya mor kabisa en ni gweno ok en aena gweno. En gima obiro e yo moro mang'eny ma mano agonu erokamano mondo mi uchop ka. Mondo wawach ni gweno en mwandu. To mwandu en pesa. Omiyo waseneno mwandu kokalo kuom gweno nikech giseloko ngimawa, waseloko ngima jogweng'wa, waseloko nyaka ngima vijende ma wasetudore godo e kanyakla ni.
Gimoro iwacho ni chaka ok nwachako maduong' kama. King'iyo alwora ni tibro yudo ka oger gi kuonde mopogore opogore, manyiso ni ok nwachako maduong' kama. Nwachako gi gwen madhi 400. To kane wachako kamano, sales mokwongo nwayudo pesa moro maber. Nwanyiewo gwen 400 wachako godo around August. Kogik dwe mar 12 gwen gi nousgi e pesa mamalo. Koro nwaneno ni kare gimoro nyalo kelo pesa. Kane wachako as an individual, to nwamedore paro gosiepe mane wawuoyo godo mane wan godo gi paro achiel. To wawacho ni wadwa form gimoro miluongo ni a cooperative sacco. King'iyo sada ni wan gi a brand name miluongo ni Skyrider Poultry Farm. Manyiso ni nwabedo e kanyakla to wabedo gi a cooperative sacco mwa form. Manyiso ni ok en kenda. Inyalo bedo ni Cleophas ni kanyo, Onyango machielo nitie, ng'at machielo nitie, so we form a sacco. Koro manyiso ni wan gi farmers magwa. Farmers magwa gi ka waseketo tong' kacha ma tong' obedo ready mwa hatchgi, wanyalo miyo a farmer gweno moro. Ka gin gwen 100, ka gin gwen 1,000, gwen 200, kendo kamano kamano cooperative sacco marwa kanyo. Sama wasemiye markets, wan bende wamanyo kaka jotendgi, and markets bende nitiere. Koro mano e kaka watiyo e kanyakla. Obed gimoro amora kata kaka pidho gwen, chiemb gwen en gima wanyalo loso, wanyalo nyiewo. And being ni makoro en cooperative, gimoro amora itimo e kiwango maber kata e line up maber. Koro mano e kaka wan wakete ni cooperative sacco magwa. Kamano ma wa reach out farmers, wamiyo gi gimoro amora market watimo. Mano e kaka watimo kod jok mamoko ma bende nyalo dwaro, gin bende gibiro machiegni gi bodies mang'eny ma wan godo mwa partner godo kata ma wachopo kuomgi mondo mi okonywa timo ohalani. Mokwongo gima dwarore en pesa. Capital nyaka ibed godo, nikech capital ema biro miyo inyiew chicks. Kopogore gi capital en ni capital ema biro timo gimoro amora. Ka in gi pesa ibiro gere nyaot moro matin. Kisegere nyaot moro matin, inyalo nyiewo gweno a day old, 2 day old, kata 1 week old, kata 1 month old. To mano e kaka inyalo chako pidho gweno. Ok ochuno ni nyaka ibed gi incubator, ok ochuno ni nyaka ibed gi ot maduong'. Inyalo chaka e kiwango ma intiere godo. Namba 2 en ni nyaka ibed gi lony. Niko kidwa pidho gweno idwa rite nang'o, ngimane dwa dhi nade. Nyaka ing'i kaka irite ni nyaka ichanje, nyaka imiye chiemo, nyaka odag kama ler. Namba 3 en ni nyaka ibed gi jotich manyalo konyi. To gweno en gima kipidho to nyalo miyi pesa nikech en gima ok nyal lewo. Nonro wacho e pinyni ni gweno ng'eny moloyo dhano. To pod ji dwaro gweno mondo mi oti godo. Gwen gi kaka gin kani giingowa. To wan wawegi kaka wan kani kata mana wan kod ji 2, juma achiel wanyalo chamo gweno gi marum. Koro miyo market mar gweno nitiere, ng'ata ng'ata nyalo chake kokalo kuom gik ma wachogo ni pesa. Kaeto kiseyudo pesa tigero ot moro matin, inyalo outsource koro. Inyalo nyiewo 1 week old tikelo kanyo, ichako pidhe mos. Kata mana stima ka onge, wan gi jikos minyalo tiyo gi charcoal to gweno yuda liet. Koro miyo ne jogweng'wa kata mana ne ng'ata ng'ata ma winjowa, ma en ohala ma ng'ato nyalo timo kamoro amora, nikech kwang'iyo kata mana kaka wadongo, ne wan gi gwen matoka toka, to gweno umo nyathine, to gwen dongo. Omiyo sani brooders gibedo abeda nikech koro osebedo gima watimo, nikech en ohala maduong' ma koro nyaka wabed gi systems kaka brooders gi heaters go. Omiyo mano e gima dwarore mondo mi ohala mar gweno otimre maber. Ne jawinjo mawinja kata manena,
anyalo jiwou ni ma en ohala maber, to nikech an kaka rawera kata youth daher mondo mi ajiw yude wetena ni ma en opportunity ma ng'ata ng'ata nyalo timo. Ibed ni somo, ibed ni ok isomo, pidho gweno en gima inyalo timo kamoro amora ma intie. Omiyo dajiw ni wamakre kanyakla kaka joyude, wati matek, wapidhuru gwen mondo walok ngimawa. Wan gi jok mosomo weche mag pith gi, agricultural extension, wan gi agronomist, wan gi experts. Wanyalo bedo e grube nikech iwacho ni katekre wang'eny to wanyalo timo gik mabeyo. Kopogore gi mano, kata mana jonyuolwa, samoro wan gi puodho moro ma yweyo dala kamoro, wan gi jikon moro, magi kuonde mwanyalo pidho e gweno. Omiyo gweno en odwaro adwara ot moro matin. Koro dajiw ng'ata ng'ata ma winja ni gweno en mwandu, to kirite kendo kipidhe maber to nyalo loko ngimani kaka wan bende waseneno koloko ngimawa ei Awendo ka kendo gi kuonde mamoko. Ne ng'ata ng'ata manenowa, wayudore piny Awendo, Sakwa Kadera, ka chiegni gi Manyata School. Kipenjo ni Skyrider Poultry Farm kamoro amora ma intiere, kata ma intiere Ibikeli, wan e Facebook Skyrider Poultry Farm, gimoro amora ni kanyo. Wan e website, wan gi branches mopogore opogore. Ma en achiel kaka The Mother Farm, wan gi moro Kuoyo, wan gi moro Migori, wan gi moro nyaka Siaya. Omiyo watimo delivery countrywide, watiyo gi rowere te, watiyo gi jo Kenya te. Bang' winjo sigand Rolex Wasonga nyakwara Ramogi Jwang', en geno mara ni somo gimoro kaka inyalo pidho gwen kendo yudo ohala makare gi yuto man malo kotenore kod ohala makama. Wakaw yweyo masani, ka waduogo ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiyo ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Kero joma hero walo. Kero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Arwaki kendo nyakwara Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu, kendo en mor mara ni pod ikete chenro no achaki nyaka sani. Weche limbe kata rwako jolimbe alwora mar Nyanza, oganda moko osebedo ka penjore ni tentiere okang' machal nade. Kaka Ramogi TV wakawo thuolo marango alworawa mag Nyanza korango counties duto, to inya kawuone chenro ni mar ohala gi mwandu.
warango ja ohala mar juma magin weg Hotel Discretion mayudore kaunti ma Migori. Wawinjo sigandgi kaka ne gichako kendo kaka gitayo hotel ma kama e kaunti ni ma Migori. Bende ng'e ni alwora margi osemiyo jogo ohala makare ni mar kanye ma giyude alode kod olembe mamoko ma bende giuso e hotel ni. En yuto machal nade e kinde ma girwako jolimbe? Weg Hotel Discretion e jo ohala mar juma. An kuom nyinga iluonga ni Pascal Ogony. Pascal Ogony a Nyatike kumiluongo ni Modi e Central Kadem. Sani an Migori Town. Migori Town ati hotel miluongo ni Hotel Discretion Limited. Hotel Discretion Limited en Migori Boot Number Junction madhi Nyatike gi madhi Sirare. Hotel Discretion en hotel maduong' kendo nochake e 2019. Nochake matin gi rooms madhi 10. Koro Hotel Discretion watemo gik mang'eny. Wan gi conferences halls 4 madongo, wan gi boardrooms 2. Conference halls wa maduong' mogik nyalo ting'o ji nyaka 250. Nitie matin manya ting'o ji 70 gi machielo manya ting'o ji 50. Wan gi pool be ma ka idwa swim, wan gi pool majaber ma kidwa swim in kata nyithindo, nitie ka nyithindo gi ka joma dongo. Ma ini ya bira kanyo gi nyithindi to swim. Wan gi tie gi ng'ama rito pool no be ma onge accident manya timore kanyo kech nitiere ng'ato man kanyo 24 hours ma sama ji swim en ben kanyo 24 seche ma ji swim no nitiere kanyo seche te. Mokwongo en Hotel Discretion ose create gima duong' a big challenge e Kenya ka sani en unemployment. Hotel Discretion ondiko ji mang'eny. Sani wan gi staffs 38 mapani ji 38 gote families magiae apani tie kuonde magikonyo. Kendo pod wadwaro nwatim expansion mondo wamed ndiko ji mang'eny. Fuok machielo madawach ni Hotel Discretion oting'o nito hospitality. Kaka Migori ka nitie welo mang'eny mabiro, welo moa kata Tanzania, welo moa loka. Ka gibiro ka, welo dwaro ni mondo giyud moro ma ka gibiro magidwa yueyo to giyudo kuma ginya yueye maonge koko kendo gibedo maber. Hotel Discretion en kuma kibiro yueyo onge koko mang'eny kendo staff are very friendly. E hotel industry ka nitie licenses mang'eny midwa ni ing'adi ma iyudo ka ichulo pesa mang'eny ne sirikal mag licenses. Wan gi single business permit mano nyaka ing'adi. Wan gi catering levy mano nyaka ing'adi. Wan gi VAT mago nyaka ichul. Wan gi public health certificates mago nyaka ing'adi. Wan gi food handler certificates mago duto nyaka ing'adi. Wan gi TRA mago nyaka ing'adi. Koro ibo yudo ka nitiere gik ma sirkal oketo mang'eny ma ka iya hotel tidwa ni gigi te ichulgi. Mamoko kiano wuon apano nego bene gibedo combined. Koro kise inya chulogi dechiel. Kech seche moko yudo ka county government yudo ka
nitie business permit, nitie signpost license ma mano be idwa ni ng'adi, nitiere liquor license, gin licenses madhi auchiel ma ing'ado gi mopogore opogore to ne kumoro achiel ma county. Kane ginya riwo gigi ni en license achiel ma ka in gi business kes mar hotel ting'ado gigi gi combine gi tiriwo gi dichiel to ng'ato ng'ado gi dichiel e rate moro maber mok inja ng'ama oyaw hotel. Ka inya yudo ka nitiere otende moyaw mang'eny ma koro iyudo ka hotels are competing for customers. Ma customer ka customer, hotel ka hotel bedo keto nengone kaka wiyo miye. To customer ibo yudo ka customer odwa manyo, ng'eny gi ibo manyo kuma nengo yote kaluwore gi ngima mar piny. Koro ibo yudo ka inya bedo ga very good hotel. To customers ok bi yudo mang'eny nikech ngima mar piny. Sani neno ka sani olor skul. Chon ka nolor skul, ibo yudo ka opong' joma ga bal, joma timo ang'o ng'eny. Sani yudo ka ngima tek ma mondo mi kata ng'ato olor skul okaw kata nyathi oter ni nyathi odhi oswim kata nyathi odhi yuego kumoro. Janyuol ok nya timo mano. Sani neno ka onge ng'ato kata achiel ka miyudo kubiro kano biro yueyo nikech ngima tek. Koro seche ma ngima tek ne ji oko ka, wan be wa feel mano kech koro joka ok nya yudo thuolo mar biro kata ni koro gidhi yueyo kuonde machalo hotel kama gi nyithindgi kata gosiepegi nikech ngima tek. Sani kidwa chako ohala mar hotel, ik mwandu moromo kech hotel dwaro pesa mang'eny. Kech hotel ibo chako gi gik madwaro kata jikon, rooms, onge gimoro amora kanyo ma beche yot. Keto sani ji be dwaro gik manyasani. Nitie gik mang'eny madwarore ma gik machalo kaka gik moko te gin digital. Gik machalo kaka wifi mago nya bed go in place sama idwa chako hotel industry. Kata idwa mayaw hotendi matin. Kech customer dwani ka gibiro kuonde makama to koro mago gik maginyalo access for free. Mano medo your customers. Koro kedwa yaw hotel ikri ne mago. Gik mang'eny mag hotel yudo ka nitie bills mang'eny. Stima, ibo yudo kichulo pesa mang'eny seriously. Koro kichako hotel mok ing'iyo ni expenses mage ma adhi inka kapok achako yudo customers maber. Tinya yudo ka ilwar kapok kata kichako. Koro nyaka ibed gi enough finance gi pesa moromo ma idwaro ni iyaw go hotendno. Ka pesa ni tin ahinya, yaw hotel moro mipani nige klasi. Keto nyaka ing'e ni idwa target jok mage. En group mane midwa target. Ke seche moko inya yaw hotel kumoro, but the group ma in target, you cannot get them. They're not close to you. So nyaka ing'e ni hotel yawe kuma idwa yawe kanye. To kuma intiere no, alwora kanyo chalo otende aina mage man but kumidwa yepe no. Ke seche moko inya yudo ko otende moko ni around kanyo mabebeyo malo mari. Koro in seche midwa yaw manyien, nyaka iwuoth around ming'e ni to otende mamoko gi gitimo ang'o kendo ang'o ma gi offer ma an koro kadwa donjo to dhi pogore madhi ywana ji. Koro mago gik ma nyaka ing'e.
Hotel Discretion one on Facebook, Hotel Discretion Limited, kendo our website www.hoteldiscretion.co.ke, and our phone number is 0741 931 262. 0741 931 262. Nyakwara Ramogi jwang' ohala ka ohala nitie gi puonj mare. Mane gimomiyo kawuono wende ariyo ma wakelo mar Olex Wasonga kantiere Awendo kaachiel koda ka weg Hotel Discretion mayudore kaunti ma Migori. Je gimoro ma isomo e wiye. Tudri koda kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala moko. Wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.